New membership make SACCOs. 1 decade from higa gana ariyo kod apar gang'wen nyaka higa gana ariyo kod higa 2024, 2014 to 2024, 1 decade, membership make regulated SACCOs mobedo regulated osedongore koa million adek kod piraboro 3.80 million adek kod piraboro nyaka million abiriyo 7,390 7.39 million. Kiae 3.08 million membership from 2014 ma koni regulated SACCOs mobedo regulated gi SASRA. Kiwuok e million adek nukta boro nyaka million abiriyo nukta adek gochiko. Iwinjo? Iye kanyo endo members kata jokanyo no meg saga osedongore 1 decade nyaka kanyo. Mano koni kaka SACCO sector kata SACCO industry plays a very big role. Kata mane e GDP mar Kenya, gross domestic product, ibro yudo ni o contribute to 6%. To king'iyo membership go, ibro yudo ni ng'enygi buore kaendi, machielo hoho mar okak, machielo piny mar masawa kochacha nyandwat, to kiduogo koro e Luo Nyanza ibiro yudo ka thin gi onge. Mano nyisi nang'o? Jowa ok otimo ang'owa, ok o embrace ang'owa gigi kata SACCO, but nitiere factors mang'eny ma awach ni changia mano endo, ranging from political to ang'owa gi culture mar jaluo mang'e ni ang'wa biye donge. Koro kabire e loan iwacho ni loan uptake, ji be kawo loan katiyo gi nonro mane report, nikech SACCO wa is one of the regulated SACCOs, deposit taking SACCOs in Homa Bay County. Wabedo regulated gi SASRA. SASRA ema chalo central bank wa. Koro report SASRA ema tiyogo based on report mano wuok higa gana ariyo piero ariyo gang'wen, wacho niya, gross loans noidho gi atamalo 11 11.41%, atamalo 11.4 e higa 2024. Mano chopo 845 billion from 758 billion mane nitiere 2023. Ineno, mano koni kaka members timo ang'owa kao loan. So generally, members dwaro loan. Gima nyalo wacho in short, nikech loans make saga gin gi interest rates kata nyenyo gi midwoko gigo tin maloyo bank. Koro ibiro yudo ka members kao loan mang'eny e saga, ma it will reach a point biro gik kama koro demand kata dwaro make loan gi ingo ang'owa, ingo pesa mantie. To sama demand ingo pesa mantie, ema members biro ringo dhi ang'owa e bank cha. Owadwa Patrick Nyongweso okona ni en wuod soba kuma pesa ninde donge, to biro Nairobi gi ndege gokinyi. Koro ibiro yudo ni sama demand mar loan odhi mang'eny nikech interest rate tin, members wabiro ringo dhi ang'owa e bengi. To bengi chajo gi interest ang'owa mamalo. Koro maendi akwayo wabiro kanyo endo jotendwa, nikech asego mbaka kata mana gi osiepega ma e pinje kata Make Central. Anyalo mi example, we have SACCOs miluongo ni Transnation SACCO. Mano was former Tharaka Nithi SACCO, ma jatatije makanyo en osiepna. Wago kode mbaka kono apenje gimomiyo saga gi makucha ang'owa timo maber, adhi mi reason. Kadhi malo hoho mar okak, wantiere gi Boresha SACCO.